weche mag ng'e gwengewa. Adwa ni mondo mi anyisi ni kawuono ni Millicent Adhiambo oluoro piny Nyakwar Ramogi kendo chopo e gweng' ma iluongo ni Obuolo ma bende yudore Kisumu. Ok ang'eyo ni nying mar Obuolo ni nochakore nade, to dipo ni nitiere gimoro ma otude kod Obuolo mati koso en nying manowuok kama chalo nade. Mano emomiyo Millicent Adhiambo nodhi mondo mi ofweny ane ni to nying mar Obuolo mayudore Kisumu nowuok nade. Wawinj ane koro sigana koyangonwa kaka nying mar Obuolo ne ochakore. Nyakoramogi arwakini machiegni tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Odiochieng' ma kawuono, kalapapla pod onyorore mana e kaunti ma Kisumu kama kawuono ofuyo kawuok e sub kaunti ma Seme ma obiro ma opiyo e sub kaunti ma Kisumu East e gweng' ma iluongo ni Obuolo mayudore e ward ma Kajulu. Nyakoramogi, kiwinjo nying mar Obuolo ang'o mabiro e pachi? An kaka Nyakoramogi, Obuolo kawinjo en mana chiemo. Chiemo ma bende thoth oganda gi dholiech ohero kate miluongo ni mushroom soup. Nyakoramogi, in iparo nade? Machiegni. Ka wachako Nyakoramogi, wawinj anena pach jogweng' ewi kaka gin gi paro kotenore kod nonro mar nying mar gweng' mar Obuolo. Ne nitiere liete mang'eny mane ochwere mag biye biye gi. Koro obuolo ne jatiega iye kanyo kendo dhano ne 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 okawo ne, ne, ne pudho obuolo e iye puodho no. Koro mano jodongo obedo piny mong'iyo ni a a ere wani mondo mi walose nying mar obuolo ne manyaka wachake. Ok ayango maber gimomiyo iluonge ni obuolo nikech an wendo. An an ng'ama oa kama chielo to biro dak ka. Gima inyalo chak be ni obuolo ok anyal ng'eyo maber nikech kane ayudo ka natin to adongo to ayudo ka obuolo ni en kama. Ok aneno gimoro amora ma iluongo ni obuolo. Koro napenjo joma dongo na to nok ginyisa ni ah, wan be wan be nwayudo kaka iluonge ni obuolo kaka kamano. Ok ang'e ni ne nitiere e pap ka ne nitiere obuolo moro ma ipidho kani. Ok ang'e ni ne en obuolo ni ema ne ji oneno ka ng'eny e area ni omiyo ochake ni obuolo koso ne en ang'o mane timore. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nying mar gweng' mar Obuolo, we koro wawinj ane adieri kowuok kuom jalno mane nitie mondo olernwa ni to ere kaka ne ochak gweng' ni Obuolo. Onyuola e gweng'ni higa mar 36. Pawni anwang'o kiluonge ni Obuolo. Gimomiyo niluonge ni Obuolo, ne en pap manoriwo Kajulu korka tugo. Tugo ma Kajulu tugo ka ne en tugo mar kuodi machon manene ji nyalo tero buru, watero tuk ng'ane pa Obuolo. To nitugo tuk adek ka. Kajulu ne ika, Kadero gi Konya. Kajulu ne go mpira ka. To mokwongo ka Kajulu pok ogo mpira, gimomiyo niluonge ni Obuolo, Obuolo ne ng'eny machon miluongo ni obuo juok, ne en pawni kichung' gi chien to rachar trrrr. Koro ji luonge ni paw obuolo. Ne onge jakajulu ka miluongo ni Obuolo. Kata oganda manie Kajulu ka nyikwa Obuolo kata kimanyo ni wadwaro gundi jok Obuolo ok inyal nwang'o. En gimomiyo niluonge ni Obuolo. Obuolo noti e wiye mang'eny. Obuolo ma joluo luongo ni obuo juok gi. Koro kane iwuotho gi chien to tho rachar. Koro iluonge wadhi tugo pa Obuolo. Wago mpira pa Obuolo. Kata men pa Obuolo. Koro Obuolo nobed ka gik moko rumo e piny nyaka Obuolo be koro tiende ji kia mane otieko nikech en kama ne ji ohero mane ji tuge. Mano e kaka ang'eye nikech onge oganda ma Kajulu ka miluongo ni jok Obuolo. En obuolo manene piny ni joluo luongo ni obuo juok. En ok chame. Gweng' ka gweng' kata ng'ato ka ng'ato obedo ga kod chia moro ma humbe landore kendo ji ong'eye godo. Mar gweng' ma Obuolo to gin mage? Nying mar Obuolo ni pok orumo. Kata kikelo skuli ni ka omiya mana Obuolo. To Obuolo ni skuli obiro ka ne paw jopiny. Ne gin puothe jopiny ma jopiny ne tuge, no ema ne tugo kende. Nyaka sikuni bi ka, onge gima osepur iye kanyo ni puodho. Ne ji wacho ni ma wadhi pawo Obuolo. Gweng'wa ni olandre kaluwore ni nyithindo mantiere ma kijende ohero tuke, ohero gik mabeyo, mpira ka gigoyo to ting'o nyingwa malo. To bende gweng' ma Obuolo osedongore nyaka nochakre e higni machien go. Dongruok to nitiere nikech aneno kane wadonjo ka ne wayudo kaka bungu ma bungu ma kata Mennonite ka ne bungu. Koro an mane wan ka kod dala moro ne ni piny ka. Koro magi duto te ne bungu. To gi sani koro dongruok osebede. Kigero sikundi ni higa mar 44 ka ochake 43 kaka koro igere ne pok ang'e higni ahinya e kinde no pod atin. To wasomo e pap kacha e od lum. Igere ka ndiko lowo. Higa mar 44 pod wandiko lowo eka japuonj biro ng'iyo. Obuolo osedongore nikech okelonwa somo ka. Wan gi secondary ka. Koro wakwane mano e gima okelonwa maduong'. Kajulu rome kata wach moro weche mag siasa be gikelo ka. Koro mano e ber mwaneno nikech nyithindwa somo e Obuolo. Nyithindwa be ka sani inwang'o ka gitugo e pap kanyo. Dongruok mwaneno maduong' ma dang' awachi en mana skul no. Mano e dongruok maduong'. Ma opogore gi mano to dongruok mwaseneno e area wa ka to onge. E seche ma jogweng' kwano dongruok nyakwar Ramogi, wayudoga ni rem achiel ariyo adek bende kikore iye kae. Jogweng' kata jodak ma Obuolo ni kod rem mage ma gigombo ni kotimnegi to gweng' ma Obuolo nyalo bedo kama ber kendo nyinge nyalo dhi malo e yor dongruok mondo gine lokruok. Rem ma wan godo mokwongo en security. Security marwa rach, alwora marwa ni rach mogik. Kendo dhano tho makata kidhi malo ka bute ma kama wantiere ni nitiere ng'ama otho, kijana mane onegi mane dho yo ka. Mar ariyo ndara, mubire ni ka ndara ni chal. Ndara okethore. Ma kidhi ir ng'ane jatelo ni jatelo nyisi ni jatelo kidhi ir mbunge, mbunge nyisi ni ndara ni mar gavana. Kidhi ir gavana, gavana nyisi ma dach MP. Kidhi MCA, gipangi mana kamano. Rem ma wan go en mar ni koth, kaka sani en diere koth, jotug mipira chandore kabisa nikech pap otimo pi kaka gitug onge. To koro wan wakwayo ni mondo kaka ka nitiere kata jokony manyalo biro medo konyowa mondo mi walos pabwa ni obed e standard mamalo. Mondo kik tugo manwatugo cha orum, o maintain mana ka odhi mbele nikech wan be onyuolwa wayudo ka ji tugo e pabni. Aweni Kajulu mangima wan gi chandruok korka somo nyithindwa. Onge sanduku ma nyathi Kajulu ma nyithindo nyalo a Nyakach kata Seme kata Loka nadhi Obuolo boarding. Jopuonj nitie manyalo puonjo boarding kaka pinje moko. Mano e rem moremowa. Onge boarding boys kata girl ma nyiri nyalo bedo kaka boarding mar nyiri e skunde ma Kajulu te. Mana kamano nyakwar Ramogi gi kanyo mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani, kiwinjo nying mar Obuolo kata ka ng'ato pakore ni oja Obuolo manosomo e skund primar kata sekondar ma Obuolo, to ing'eyo kaka nying mar gweng' ma Obuolo monyuolo dongruoge ma kamago kaka mag skunde ne obiro kendo nochakore. Ka ok kamano to riti masani, warom kendo juma manyien, kuma biro duogo nie kod nonro mar gweng' machielo, omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi marwa mar Ramogi. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyalo luonga ni Nyaboma.